Ma Ikerege e kach od bura ma Kuria East sani koro odak kod luoro kaluwore gi mach masiko muoch e gwengego kinde ka kinde. Jodak go lero ni pok gifwenyo gima dikel mach ma kamano ka giparo ni jogo mane nyalo kelo kethruok mag mwandu kokalo e yore mag mach go nyalo bedo mana jok mopango udi e alworano. Magi biro e kinde machuok bang' dichuo moro wang'o ode mosebedo kokodesa kendo motime ohala mar loso apiko kasto ringo lal koweyo mach ma kamano kakelo lal maduong'. Kuna mtu ambaye anaitwa Samuel Itaroro ambaye alikuwa ni fundi wa pikipiki, alikuwa amerenti nyumba yangu. Basi kufika tu hapa akaniambia huyo mtu ndio huyo amewasha moto kwa nyumba hii, room yake amewasha, na ndio hiyo sasa imemuondoa, amefungua mlango, ndio huyo amekimbia anaenda. Sasa mimi kuja, mwalimu ananiambia njoo tusaidiane, tutoe vitu. Tulikuja tukapata hiyo moto sasa imesambaa, kwa kuwa yale mafuta alitumia ya pikipiki kuwasha hiyo room yake na vitu vilikuwa ndani. Sasa moto ukaanzia hapo ukachoma nyumba yangu. Mmoja wa watu ambao walikuwa wanaishi kwake alikuwa amejifungia ndani ya nyumba na kuna damage ambayo alikuwa anaendelea kufanya, so niliweza kuwasiliana na officers wa kituo cha Ikerege, baadaye mpaka Kehancha Police Station ambao waliweza kufika, ingawa walifika kama tukio limetendeka, nyumba imechomeka.